kod riwruoge mawuok e piny Amerika kata piny Amerika yen. Bende kaka usebedo kukawo yedhegi, kaka usebedo kuyudogi, un gadieri ni samoro gintie manyalo konyo dweche 6 koso en wach ma sirikal temo kelo godo geno nikech une joma tiyo gi yedhegi? Aparo ni erokamano, gima jalo wacho en achiel. Mokwongo, ing'e ni wan gi jotich matiyo kuondego, wan gi jo lab, jok matiyo e lab, kata kidhi hospital seche moko nitie gik manyaka tim ni hospital, gin gike makawo seche, makoro kiwacho ni jogo onge, mano nyiso ni gap nitie. There's a very big gap. Yes. Nikech jogo mokwongo moko osemigi nyaka barupe. Makoro seche moko wakia ni ang'o madhi timore nikech omigi gimiluongo ni pause. Oketgi e pause. To ing'e ni kata sani seche mwadhi go hospital, seche moko results wa leoga, kata gik lab nyalo kawo time, seche moko ok yud reagent. Koro ing'e ni ka gini otimore, mano kata kiwacho ni hospitende go nitie, mano koro wacho ni gidhi bedo either overloaded kata ogibi tiyo. Alafu mara ariyo, gima ji nyaka ng'e, gik ma ng'ato wacho malo gi gik matimore piny opogore kabisa. E gimomiyo wan ginyalo wacho malo kucho, wan be jowa kodhi hospital, for example kadhi kata Joel Omino, kata kidhi Panpieri, kata kidhi Russia, jowa kosechopo kuondego nyaka nyiswa ni oyudo yath kata ok oyudo, miye mar dweche 2 kata wik achiel, gimiwa feedback, watimo gimiluongo ni community led monitoring mondo wane